Committee mochung' ne weche mag omenda ne nitiere kod romo ma bende na ginono kata mana budget ma kama. Kipimo budget mar hik ohala ni gi higa mokalo ma koro rumo dwe ni, nitiere medruok ka gi siling trilion 3.38. Sani jood bura bengi maduong' mar piny ngima bende ochiwo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kotenre kod osuru ma bende ibiro bed ka ijuogo nyalo bedo ka kelo hinyruok mano mar ochumi. King'iyo kaka iwache no, sirikal dwa choko, dwa tiyo gi trilion 3.6. 3.6. Gimede gi bilion 200, about million, bilion 300. To ma nyisi ni sirikal konowa ni wan to waduok expenditure wa piny. To gin to margi to giting'o malo. To giidho. E tiende ni ka sama gitimo budget, ging'iyo ni to generally bech gik moko dhi malo. E koro sama bech gik moko dhi malo ni, kaka gitimo ne gin giwegi, nikech sirikal nigi mfuku ne, to japiny be nigi mfuku ne. Koro ka gin bende ok gineno ni ok ginyal cut down on the budget, to ang'o miyo giparo ni wan to winjo wa wanyalo cut down? Mano e wach mantiere to bende par ni.